kanyo nitie sirkal nitiere gi share atamalo piradek gabich chenro mar uso ni kani winje ni use ne ng'ato owuon koso ni use ne bede sirkal mamoko jo sirkal gi ema chak dok nyiepo sirkal nya wacho ni ero koro kesi kuom ranyisi waus letter Evans Kidero mane governor county man Nairobi to bende kikawe wang'eyo kaka KCB the majority shareholding sirkal ponego to kendo joma kendo man gi majority shareholding kanyo NSSF NSF donge sirkal piny mangima pesa mara eri makiwe tich to ching'ore chamo iketo ga e kembe mag machalo mar stima machalo mata to aparo ni gin joma tamore ni kembe gi okuzi po giwinjo kaka gin timo mare maber nikech bedo steering committee mangiso kaka kembe gi okuzi section 28 kato ga appeals tribunal ka ok ji oyiego dhi ma winjo ni odiemo dhe to aparo ni nitiero gimoro toke wang'eyo chon ni ang'o manyalo bedo ni toke ing'e East African Spectra donge ne en mar sirkal no use ne jok mage mano dak ne gidhi kot mondo ne tamre bura momakae tangi ler no wiye kai wacho ka ni en nyadhi mar piny Kenya manyalo bedo ni korigolo mano goting'o weche go mago mag kambi mar Kenya kambi mar kar romo mar KCC winjo wariti ni nikech kaka osewachi steering committee biro bedo to ka gine mag wach ni mai bios kama obed public offering obed kambi makama obed the NSSF obed jok ma bank makama mabro ng'iewe to ka ok mano tamore ma wakwayie gi gima steering committee timo e section 28 nitiere appeals tribunal medhie to ringo nwadhi e kotni apani gima ne chacho mweto timo ber nikech ka ji osedhi wantiere gi beda dek mag sirkal bat mokwongo en mar kadho chike ma jaduong' rero gino bede ma gine chikni gine mane gikadho kaka iuso gik moko then bat mar ariyo en central government kuma minister nitie madhiro kaka weche gitimo minister for finance nasema timo kata mar adek ka ji ok owinjore to giringo gidhi e doho gin bede adek mar sirkal matiyo to gima berna watieki gima berna sirkal masani owe doho tiyo kaka owinjore neno kaka noyiero kaka ministers matindo ne ji odhi e kot motamore sirkal wacho kare wabed nyaka wach no rum nyechi neno wach mar housing levy nyecha ji odhi e kot be nyecha ka uganda ose buonjo omigi ndalo 45 omigi ndalo 45 nikech ging'e ni kodhi appeal to biro kadho koro ma be kako obiro kaendi ok en tarik 6 dwe mar 1 en tarik 6 dwe mar 2 mana kaka iwacho ni dwe mar 1 no to jaduong' rero gini ema nokadho chikegi kendo kane gidwa tamore nowinjo giwachi nikech ODM nigi members of parliament 89 aparo ni gain the second highest aparo ni ineno jaduong' moan go ka jaduong' Kidero we must lope ni inyalo yudo ing'enyi pesa ma en go nyalo ng'iewo companies gi mapani gin be jok mosebedo piny masani dwano ng'iewo company gi ok inyal ng'eyo lakini gima dwa wacho en kama asebire studio ni asedhi NTV